Machiegni kendo nyakoro mga jwang' e chendo ni mara many piny wantiere kidiny mar ariyo kama na singo ni wantiere kod Twak mabende wamenyo limbe jatend piny Kenya William Ruto en limbe mabende osetieko ndalo ang'wen nyakoro mga jwang' ka bende odiochieng' kawuono no limo gwenge ma Kisumu kaeto ochwalo limbeno kendo e kaunti ma Siaya kama bende nitiere olalo gi barabara mabende no keti ayanga gedo magi ka bende achiel kuom mago mabende jatend piny Kenya wacho ni ochwalo dongruok ka jogo mane okogone akura e kindego mag siasa wadwa Twak kwa menyo limbe ni nyakoro mga jwang' ne en weche mag siasa koso ne en dongruok. Wantiere gi wendo wa Owala mantiere Kisumu. Chris oyimorero kamano kuom machoper chero mara meny piny nyiswa ni to king'iye kaka jatelo kata jalonyo wechego mag telo en siasa koso limbe mar dongruok. Chris ero kamano aparo ni kuom joma kia iluongo Chris Owala ing'en kinde ka kinde sami wacho telo o sami wacho siasa gi dongruok chal pesa man koni en dongruok to koni en siasa wasoga bedo kwa wacho no dongruok ok nyal timre ka onge giluongo ni political will ka onge telo madwaro ni gino timre kaka chik kata kadware kata koketie pesa to giluongo ni political will be en gimoro malich. Mar ariyo en ker nigi teko mar dhi kamoro amora e Kenya nikech en e ker ma Kenya to ker no bende iwacho ni en a symbol of national unity en momiyo Uganda bedo gimiluongo ni Kenya kanyakla achiel en mo boundaries wa kata kirango nationhood kirango kata ka lweny dagore e border to ker duonde nyaka winj. Koro wanyalo rango duto twarango noyo en siasa kose en dongruok. Tabro wacho ne en gigo duto ke siasa gi dongruok dhi kanyakla achiel bed king'eyo no sama ji go siasa ji rango dongruok an girango siasa beno no siasa no dhi kodgi kanye. Koro duto ka irango jowa kuonde mancha kero dhiye nitie gik moko mobiro manyien mane ka gi expect nitie gik moko ma babe bro biro to nitie kuonde moko ma samo wacho wach dongruok ma counties. Ero kamano Chris. Ero kamano. Nyakoro mga jong' mano kanyo wendo wa Chris Owala ka bende wateo menyo ni limbe majatend piny Kenya William Ruto. Nitiere penjo mosewuok ma bende jomoko neno ka gima en limbe mar siasa kato jomoko be paro ni nyalo bedo ni en dongruok kata kamano eno ka chiel kuom penjo bende ang' nwa penji Chris kanyo mabe okapar ka nitiere gi duoko mare. Chris eno ka iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto nitiere kod thuolo kata teko malimo konde duto mapacho kata kamano penjo moganda penjo en ni tanya to rawera yudo kanyo ka moko kuom gi penjo ni to kuonde miyawogi ng'agini matiye to weche mag onge mag tije podhi mana mbele e pacho ka bedo nade Chris Owala. Ero kamano aparo no kuonde mayaw moko yaw kawuono kata nyoro kata duche diche mokalo machiegni to gima nyaka kwa wach moro kuongo en no ker onego timiza onego chop dwaro mar devolution nikech kirango ng'eng gik moyawgo ng'eng gin gik motim kod loch ma gwenge nikech kirango katiba wacho no agriculture en a devolved function and kirango gimancha kero dhi yawo Kanyabonyo Kanyagwal kidhi watieth mabende na devolved function mancha dhi yawo Ugenya Urenga level 4 okathieth gimoro nyaneno kiyawo moro Migori gigi duto kai kerne kane jinen Eldoret idire devolution conference mancho kalo mane governors oromo Eldoret kerno chiwo singono bang' ndalo 60 bro yudo ka function mege county government also terno county government bo terne gi pace no yo makare to kawuono dong ndalo 6 mondo ndalo 60 go kal. Koro gima da kwayo mokwongo en ker onego tim function mege Nairobi
function megi county to wenjo county mondo tim but kendo kirang kocha nitie gik mamiyo gi be timre nikech kinde ka kinde county wa be koso bedo katelo ka miji example maber mar kaka pes gi onego be ni tiyo nikech yudo ka kuonde moko gin okagitim gi okare koro but mano ok nyal mono national government omiyo gi pesa gi mondo jopiny ochak rango kaka gitiyo jopiny mar adek yudo ka ndeche moko kama kero yawo bondo kilomita 27 ndara mosochando jobondo to nyalo yawo rech ma joma ailupo nyalo create employment ke joma da tero rech gi chiro nyalo tero rech gi chiro sama kare aparo no dong tije bro na bede ka county government go national government otiyo kanyakla achiel ikelo tijegi kech agriculture en gi potential ba kelo tich ni rowere mang'eny zaidi kech kirango wach rech kirango wach niang kirango wach alode gigi duto nyalo loko ngimawa ka watiyo kodgi yo makare to sirikal ariyogi nyaka tudre iwachonwa katiba no sirikal ariyogi gin distinct but independent ngiso ni gin nyaka gin gimoro achiel koni koni koro achiel ok nyal tiyo ka moro cha onge koro tudruok no and gu kwe ka gitudre gi ng'eyo no function ma ng'ani en kama to mane mabiro miyowa yo rowere oyu tich to tich ok nyal yudo kawuono kanyo yaw kambi nyoro nyaka ng'en nyaka tich ko yaw kambi kawuono nitie processes madhi mbele yaka nondik ji tich yaka ngima ji nolokre. Erokamano Krista, ntiere penjo machielo kutendore kod limbeni mabende kinde mano manyo ombule pacho ka nwawinjo ka githoro wacho ni e thuolo mar ndalo 100. Ndalo 100 en dweche madhi adek gi bathe kamae Chris. Kaeto yudo ka thoth chenro mano yaw Nyanza moko kuom josiasa ahinya mago makwedo piny wacho ni gin chenro mano chaki gi telo mokalo omiyo ok gin telo monyuol gi sirikand Kenya Kwanza. Ere pachi ewi wach mar chopo koni kata kamano chope Nyanza to ndalo 100 mano wacho ni nitiere gik ma gichako timo pok gichako timo jomoko be winjo paro ka gima weche moyaw kata chenro moyaw sechegi gin mago mano chak gi telo mokalo ahinya to ranyisi en MV2 mabende ne en chenro mar Uhuru Kenyatta. Ere pachi wach ne paro ni onge rach jatelo dhi mbele gi tich mar nyawadgi kosi paro ni nyako chak mana meke kama no singo ndalo 100 mabende ntiere moko mabende pok ochopo kare. Anyalo duoko gino tieng' diriyo mokwongo en ker nomiyo ji promises bang' ndalo 100 ndalo 100 gi okoso bedo maber ja Kenya ndalo 100 gi nosomi ja Kenya koneno kama futo ido malo ndalo 100 gi osomiyo kosuru moko ido malo nyaka meke housing ndalo 100 gi osomiyo jotije oketno suru yo mamalo ndalo 100 gi osomiyo jo Kenya mang'eny kata nitie skul moro mo join university moko ok nyal join university nikech new model mano oket meka omiyo gi achiedh nadi mang'eny but ndalo 100 gi bende koso bedo maber jo Kenya ndalo 100 gi takrango Kisumu ka ngima ji osolal mang'eny ndalo 100 gi noso ng'iso no ker oko hero jomoko kido kata kancho dikji Kenya Revenue Authority kirango kancho pogo lemo kuonde moko mang'eny taparo no otemo reflect koro wacho no oyo ndalo 100 gi aso koso jo Kenya but kaen ker maber ado kwayo msamaha wacho jo Kenya nena ago siasa ka wuondo to gik mana wacho gina nyalo tiyo ndalo 100 aido no gino kenyalre kora kwayo msamaha umeda ndalo makama mondo tim gi kama mondo yaka monitor maber mano poko timo mangiso no kenja telo makare to kanyo ratich ji oro singo mano bedo go jo Kenya
osoro cho. To Chris, biparo ni piny Kenya kapok idhi e duoko no mar ariyo, biparo ni piny Kenya oseike kama koro jotendwa nyalo wuok manyiso oganda ni adieri na singo numa to pok ochopo kare, nikech pile waneno kata ka ok gichopo singo to be gilinga linga gimanyo kendo kombe machielo. Chris, pok wachopo kanyo, but aparo no pok wachopo nikech jo Kenya bende pok okrang gino ka gimoro ma makosa nitie. Ya Kenya en ng'at ma jago kura ng'ama tije tek kabisa be. En ng'ama kosero nyamit bilie to wiye wil gi gik mane odwaro chien kacha. Koro jo Kenya ma nyaka yaw itgi, ya wang'gi, ging'e ni telo en singruok. Sama ng'ato singre ndwa kuongre no timo ni gimoro. In gi duol ma monitor and miye report card. Bang' ndalo 100 kama 100 od dweche adek ni singo nwa ma pokimiyowa. Ni singo no ma pokimiyowa. Wadwaro mani wacho. So that mano miyo jatelo kama mana mentie oparo ni yes adiera na singo ni jogi gini. To jo Kenya en wachal gimlongo no njir watog animal no watog. Mai wiye will pio. Kata goye kamoro to iduogi miye chiemo to chiema. Koro gini miyo jo Kenya kata kijende masani ok non wach telo maber kare. Ke telo maber girango ng'ama nyalo miya bundles, ng'ama nyalo miya gimoro, to ka girango to ng'ama nyalo tero Kenya kanye. Ke singruok no gima duong' mogik itelo maber. An mane menda wach no iwach telo kapok wero jatelo manyalo wacho ni adier ipije moko ka jatelo oriambo to kwa msamaha to mano be nyalo miyo ogwe tao ko wacho ni yawa ana wuondo gino kado hingo kora aweyo gini nikech naparo kama to hinga kora wenu uyier ng'ama chelo mondo teru kama onego dhiye to kama wantie Kenya masani mano pod bor kodwa. Poro na ng'adi nitiere duoko mane dwaro mede wi duoko mokwongo no Chris so nyalo dhi mbele. Gima duoko madwa mede en mar ker nigi haki mar tieko projects mano chako ker mokalo nikech pesa government onge pesa mare. Pesa duto sirkal tiyo gin pesa jo Kenya. Onge gima mar kata dero moro ma sirkal okane pesa biro tiyo go. Sirkal en mana custodian, en jarit pesa wa. Koro sirkal mokalo cha nochoko osuru wa bochako timo projects madhi mbele. En mana gima kare ma nyaka tim ka ng'ato nochako gino ne kochako pesa ne en pesa jo Kenya. Sirkal be kan tiyo giluongo no medium term expenditure framework matimo rolling plan maketo projects 3 years. No project koket higa ni ka pesa koromo nyalo mede ke nyalo mede mar adek mondo itie kama onego chopie. Koro ker kochiao MV2 mano chako kero uru ber kabisa. Ker kodhi boyao kata ndara mano chako uru ber kabisa. Ado bedo gima rach ka gigi no chak go sirkal mokalo to sirkal masani oloko pesa gi otero kuonde moko mane wacho ni shareholders ka ae. Koro anaparo no kanyo to ker okotiyo maras. Erokamano Chris. Ntiere wach midendo ni privatization. Nitiere chik mabende koro jatend piny ogoe koke. An gi penjo ariyo. Mokwongo nyise japiny ni to gini oulang'o makoro chik oketi makoro jood bura onge kod wach mora mora ewi kaka inyal kaw kembe machalo KenGen ikete lwet ji giwegi. Chris, kaeto bende nyalo nyisowa ni to maketo piny Kenya kama nade. Dipo ni en gima dhi konyo nyayo dongruok to dipo kodwokowa e ndalo mag mudho mane samoro ji okia ni ang'o gini matimore. Sharon, duoko aparo ne en gima lich ahinya, en gima rach ahinya odiochieng' ma kawuono ka ker nyalo goyo kogno no ka sirkal dwa uso parastatal to parliament bedo ma onge duol. Chutho wang'eyo ni National Assembly eman gi wang' jopiny irango gik matimre i Kenya to koso golgi kuro to ng'iso no Assembly emofail kech ka Assembly okalo chik mondo golgi kuro no koro ka gidwaro bedo responsibility mar oversight taparo no wanyodhi nyayo corruption
aparo ni higni kwa timo kwa yigi no bodhi mbele aparo no kabero jono dhi odoho mondo rang higni matut at assembly bende ouso wa nikech gi fail in their responsibility chal ng'ama wacho na gima noyiero ne da timo oversight ta all aweyo kanyal nikech gima gitimo en chal ma giso resign giso got gwetao mticho tamogi nikech chikni gin magikalo rais en tijen goyo kogno amano ngisi assembly ma wan go national assembly machal kanono nikech sirkal do kalo gima marato gikalo okaginyal penjo bugitim gichung gino mondo kik dhi kamano gima gino dhi timo go chano eno ka wa ngato the ministry kata kenje ndwa uso kambi tinyalo uso akuo na ngata kata ginyalo uso nje mane sirkal go bukawe giwegi nikech ngama bodhi timo uchunguzi bungen gini ngama okawe nga okawe nadi biro bedo maonge koro chal ma paracetamol wa manwaso go moso tiyo go pesa mang'eny dhi lwet jomoko manono mawakia and gino dhi nyaya mibadhi and gino dhi los dhi miyo jomoko dhi mew go pes jo Kenya to dhi bedo gi marach zaidi and chalo mago ndambo wadok chien wadok kamane wantie higa mar 19 kapok wabedo gi multi party ma ne ngama ne ni sirkal kata president gi executive gi minister ne nyalo uso paracetamol ngama uso lawe to dhi adhiya ngama lawe onge taparo mano ok ber mar kama wantie mawasogo kang kadi kwasebedo katiba mar 2010 mawacho na gin nyakida dog jopiny nyakida dog jotelo kapok timo gimoro ma uso kambi ma jopiny. Chris Maketo jatend piny Kenya bedo jatelo machal nade parni ma jatelo mano chung mokaw muma motingo kendo na achiel kuom gigo mano singo ne en rito katiba ma pachoka no singo tayo Kenya kalore gi chike mathurka kairo chike gi makoro aneno kokaw kalam kendo koro loko chike gi obeda ataro mar chik mano yudo kanentiere e kinde mano kaw kom kaka jatend piny Kenya marabich. Chris ma miyo jatelo ni bedo jatelo ina mane? Mani miyo jotelo rango gigino shareholding miwinjo gachana jogi odonji telo mamono gikaw gigi gilok mag giko ganda maka ka gitieko telo to ganda biro bedo ka onge gima ginyalo luongo margi kaka ma jo sirkal kichon ka pile ka pile ne sirkal timo ga investment i paracetamol gi en sirkal nyalo yudo nwang'o moro ka sirkal nyalo loko hala through paracetamol to koloko hala to sirkal di tegno to ka sirkal noso go suru wakete kundigi bokaw to miso jogi okodich gi loko ngima jo Kenya gin gidich gi loko ngima gi ko gidwa kaw gik ma jo Kenya noso struggle bokete pes ko gidwa loko magi yo using shortcut but muma mi go wacho ni en muma mi kaw kum jariyo ikaye kuom MPs maneno koka muma e parliament to giwacho ni gibro linda katiba gibro siro katiba lwedo mar gini owuok gi article number 3 mar katiba to president be gini article number 3 ni be magaide emamiyo no kawo muma ko wacho no bro protect katiba obro linda to bro miyo ng'ato kikethe to giwegi emakoro give the file nisonu jo Kenya nyaka chiew kamano ma gintie mondo giwang yoyep mondo gichak di siro katiba mondo kiketh yo makwanene ni nikech kijne kwa chako gi sani to wabo chopo ka waonge gimoro ma jo Kenya wabo chopo gi shareholders and jomoko ma waluongre no jodak and kirango katiba dier kama gini tero wangiso no we are not citizens okwan joma ngratiro madak Kenya wan joma chal mobuoro antelo ni koro di nyanyasa wa iyo makankare madiponi koro nyiso adieri ni Kenya en shareholding company. Chris kaka Rigathi Gachagua mano jalupo jatendo piny Kenya osebedo kalieko dibeni ntie manesa confirmation mo tim kawuono confirmation mo tim kawuono ka kero go kugno e chik mawacho no kidwa uso paracetamol majo Kenya majo piny to gidhi chiachi okinyi
to kod ministry gigo to gigoyo sale koro ng'ama biro penjo nogoyo sale nadi osebedo maonge koro wan marach ahinya. Nawinjo kata kiwacho ni owinjo bed ni nitiere jok mawuok kendo dhi e doho kotenre kod okang' manokaw gi jatend piny Kenya mano mar keto e koke chik ma bende koro biro keto yote kawo moko kuom kembe kendo keto lwet ji giwegi Chris. Waseneno doho ma pacho kaka yalo buche moko to moko bende yalo to ok chop kare omiyo thoth jo Kenya osebedo kaonge kod yie gi doho ma pacho kae. Ere gima ja Kenya owinjo bed ni timo? Ponono ni doho ma bende gigeno samoro jomoko nyalo chwalo ng'ur, ok wang'eyo kaka weche dhi bedo mbele kacha to ka gichwale kata kamano doho nitie kaka samoro chal ka gima piny owacho nitiere koda kaka otayo chenro mag doho e tok luongo ni tok curtains kata e bathe kuma opondo moganda ok ne. Ang'o ma jo Kenya nyalo timo Chris e okang' ma kama? Jo Kenya nyalo dhi doho. Ing'en doho ok wanyal wacho no kata komake kata ka koro lorne obedo captured to any step ma wanyalo luwo mokwongo. Step mar ariyo en wanyalo petition parliament again mondo oduok chik ni mondo rangi kare. Mar adek wanyalo dhi ng'anyo mamuol pile ka pile mondo winjwa mondo gini olokre. Kech gik adek go ka parliament osowewa to pod wanyalo dok irgi buo petition gi mondo gilok gipar diriyo chik mane gitimo mondo oloke mondo duond parliament nyaka owinjie kidwa uso. Kech gigi en koro kawo ok en kata nang'o en kawa ka gima mari ikech koro ng'ama gaidi onge ng'ama keto ni kikaw marom kama onge. Kech chal ng'ama kwalo in mini in charge tidwa use kaka idwaro gi nyaka pesa midwaro kod ng'ama idwaro ne use ne gi tarik midwa use. Koro wan gi yore adek, wanyalo dhi ndara, wanyalo dhi doho to pod wanyalo petition parliament mondo ne orang chikni kendo maber. To jo Kenya nyaka ng'e ni gini ok oyot, nyaka ji tuonre eka change nyalo lokre. Ok en gimoro ni rito jomoko tim. Chris aparo ni gima wanyalo bedo go Kenya maber ka jo Kenya duto owinjo lit gigi bowuok karombgi kata ka ji dhi ndara kata kitero petition parliament to wachak ndiko MPs wa waduto individually and collectively. Aiwa jomoko wanyalo dhi court duto, ng'ato dhi court Mombasa, ng'ato dhi court Nairobi, ng'ato dhi court Kisumo, kama mana mantie high court. Kwa dhi court ji duto ng'ata ma dhi court kama nitie. To gibiro wacho oyo kara gini nitie kaka nitie. To kwa ling no en jari adek to gibiro wacho kara ywak ogwalo ok sim dhiang' modho to gimodho pi wate to wabedo kwarangogi. Wang'eyo maber ni od bura kweth ma keto piny owacho tesre onge kod teko. Ka bende ma en chik ma bende nochwal kanyo ne jatend piny Kenya gi jatend kweth mathoth e od bura mano kanyo ja od bura ma Kikuyu Kimani Ichung'wa. Ler nenore kata en gima nenore maler ni od bura thoth ne gin jogo kata jotelo ma bende siro mana piny owacho. Chenro mochiw gi piny owacho ema gidhi siro. Omiyo aneno kanyo kachiel kuom janeno wacho kanyo ni gionge gi geno gi od bura. Kaito bende ochako wacho kacha ni nitiere ng'anyo mosebed kibagi pacho ka to nochunge kani geno. Achiel kuom weche mano owinjo bed ni Twak en duoko piny nengo mar ngima. Ma bende nyaka sani pok odoe kata obedo ni Twak pod dhi mbele mar neno weche ma kamagi. Wacho ni ma to koro keto piny Kenya kama nade Chris? Aparo ni tabuan go en kata demokrasi ma wueni. Mondo wabed go duol motegno parties nyaka bende internal mechanism. Gibi party nyaka oher demokrasi. Party nyaka obed ni ok gin gir ng'ata achiel kata ji ariyo. Bane ma miyo party bedo mayom nikech ng'ata achiel kobedo en won party otimo ang'o koro miyo ji onge gi duol kata party no. Koro party wa giduto gin mege ji. To itiyo go pesa oganda kaka itiyogi. Koro mondo wabed go parliament motegno onego bed ni parties otegno. To party gi gin gi philosophy ji donge ka ji ong'eyo gima party dwaro to party bende nigi discipline to party bende kich kirango kamo ka South Africa ido ka kinja NCA gina ma Mandela gina ma ruling party kata South Africa kata mana Tanzania chama cha mapinduzi mondo mi kita lodge nyaka beni so dongi party no bo ng'eyi maber
bidongo i party ma ideal me party ng'eyo koro i protect party to party bende en mar oganda nitie systems to party wa ma Kenya gionge systems koro kata kiyiero ji nikech ng'ato biro gi pesa kawuono onyiewo ji duto onyiewo yudhe onyiewo party kinye bedo MP kinye bedo governor ng'ama osebedo kaloyo nu party ni higni mokalo gi duto ne anan kara anatimo nono kara bende kara arangi kada yud pesa mondo anyiew ji mondo miya ticket koro parties nyaka chakre at party level okel discipline organize themselves iyo makare then kagidhi parliament to yakoro ido kaka America ido Republican kama ido Democrats kama to kapok wachopo kanyo ma party gi pod gin gi chal ma iwagi gitol decision making en ng'ata achiel matimo ok wanyal blame gik matimore e parliament nikech gini ochakre e party level koro parliament cha en mana ranyisi gima timore odwa kaka wadak. Aneno bende penjo achiel kae ni wacho kata kwachako ni jatend piny Kenya nitiere kod ratiro gi teko mar wuothe pacho kae e konde duto modwaro kae to nitie janoa kanyo miluongo ni Faith Mzomo kae nitiere Malindi openjo ni to ka jatelo mar piny Kenya nitiere gi teko mar wuothe Kenya to kochopo sach dongruok to chuno nyaka ji lu bang'e nikech kata en opimo kacha ni nitie jotelo mano lime State House onyise kaka gidwaro dongruok e gwengegi chuno ni nyaka jotelo moko wuogi lu bang'e koso en chik winjo bed ni olima lima kuondego kata obedo ni onge jotelo modhi omanyo dongruok nikech mato en achiel kuom chik ma bende oket ni nyaka koro wuothe konde duto ma pacho kae. Chris chik to wang'en chik Kenya ka wan gi chik to wan gi siasa to wan gi kwayo kuonde duto koro gima timore ga en chik oyieno Kenya part of Kenya to bedo ni dongre machal to rais no be pod ilame pod wan gi kuma machon manwa ai kuonde mokalo kan nikech pok wa strengthened gimiluongo ni devolution kare koro parliament gi senate onego konywa mondo wa strengthen devolution mondo ka pes gi odhi county kaka dware percentage gi then ka emiyo gik mane wagoyo page mar BBI cha ne oracho no ber nitie gik mane walalo mane dwa bedo go duoko gima yudo ma ji dhi itok rais ni nikech national government ing'en budget kizungu wacho ne en legal process to kendo en political process koro dongruok en sheria to en siasa be so en gik ariyo kanyakla achiel koro nitie moko miyache chik wacho kama but politics be wacho kama koro watimo politics kod dongruok to en gima kochakre nyoro en gima osebedo kadhi mbele koro miyudo kata ma wagore ga ji gore dwaro lodge ji dwaro no yud lodge mondo ibe ichame ka joka chamoga joman oko dwaro donj mondo cham kaka joka chamo to joman iye be wacho kik joka bi walor mondo wa continue cham kaka onego wacham koro mane ma miyo dongruok pod dhi itok rais pod dhi ikulu nikech budget pod ka rais ogo sime no department nuketuru pesa ni igine kama to kone mikete kati counties wa gigi timre yudo kama gavana AS moko gima gavana dware ebike mikete pes go mang'eny kama gavana kudwa pesa okudhie mang'eny kata mani yandike mindiko ji tich yudo kama gavana iro ndik kama ngama gavana dwaro imi tich kada ko onge qualification makare koro gigi gin me giro chora tira madano nikech okwalu chik kaka chik onego bed wagoyo siasa kod ngimawa kinde ka kinde koro chieng' manwa chak luwo chik kuonde duto to nwayud dongruok kamoro amora mibede makidhi State House kido ka pinje modongore ka Sweden giri ok ochuno nyaka kidhi State House mondo iluw gimidwaro to Africa gi podi ok walu chik to chik ni waneno no keno ka ng'ama chielo nego luwe anto konego luwe kode miyudo ka ji koswa chik ai ka president okoswa kada kitere odoho tiwacho no oyo president bende emo court go be kudi konyi koro nyakwarang discipline nyakwa bed go be yaka dongruok biro luwa yes to dongruok engima dhano to
chik nyaka wabedo kwa luwo motegno chikre magaidwa mamiyo ng'ama chielo ok nyal sandre or ng'ama munyonge ok nyal bedo no omis nikech en munyonge to ng'ama nigi teko be ok onego bed onyono ng'ato ma onge teko nikech en gi teko koro dongruok kaber wuon to onego bed national budget iloso kare but kirango chik kirango adier kidhi mbele tirango ni budget ni en gima en a function mar executive wing mar government ma gi decide to Kenya sa mantie ni be parliament national assembly ngi duol malich ahinya loso budget ma ka wan gu sirikal wan gu position motegno to position nyalo miyo budget midwaro no obed spread kamora mora madwarre maonge di state house. Chris ntiere jotelo ahinya mago makaluo mosebedo duond bura mar ODM nogonegi ombulu kokalo kuom duond bura mar ODM kata kamano chal ka gima koro gitiyo gi piny owacho kendo moko kuom gisedonjo e UDA luongo kanyo ni eyo mahuyanga kata officially koro nyiswa ni to ntiere jatelo limo counties 4 makaluo to kata kamano ntiere counties 2 pana dek mantiere kod oganda mathoth mag jotelo kata jotelo mathoth ma bende sani koro doko duond bura mar UDA kendo tiyo kanyakla gi Kenya Kwanza. County ma Homa Bay ntiere kod jotelo kantie to gitin kabisa molo counties amoko. Kwa ng'iyo chal mar dongruok kiparo ni counties ma bende koro ntiere kod jotelo ma koro yiengore kor Kenya Kwanza ginyayo dongruok molo counties ma onge kod jotelo gi UDA Chris. Aparan county ma Homa Bay nigi jotelo mang'eny kichako gu PS giber gi gwaro mano yere yor kura mano yere yor kura yes okay aparan mayor Homa Bay tin yor kura but gima nyakwa ng'eno jogo ng'engi wacho ni gin okagidhi UDA ne kane gibiro kaker no biro mokwongo Iluo Nyanza to nowacho ni gin ker no romago onge garage governors no romo gi ker MPs no romo gi ker koro MPs go moko ne wacho no oyo wan ne waluwo gima ne wa jatelo biro bo wacho kane gidhi State House to nowacho ni gin andhoga to yudre na ndhoga kabe gin siasa ma 2027 nitie jomoko ma ne kane jogo dhi State House koro ne gitiyo gi mano mondo gigo gi Orlando mondo koro giyudi mayot kura ma 2027 mondo nikech jogo moko ne gin threats margi mar ariyo yudo kaka party mar ODM go UDA tiyo tich moko ma bende tek ng'eyo nikech kibiro ka governor biro kada kirango gavana Mawanga mane okuongo romo kod ker nomi nyaka ker omena omi ker nyaka dhok omi ang'o koro ji temo wacho troyo kara jomoko to nego relate kod jogi nadi kidhi kata mana ka ker odhi Kakamega neno ka ODM MPs kaka ne go mbaka gi ker kaka gilimogi to okwanyono wabedo no watiyo gi chik kata kene ji relate gi ker nadi ntie jomoko ma konego wuog ker to ntie jomoko monego wuog ker mar ng'ene discrimination ka educate chik ODM no make a resolution to wacho ni oyo wadwa ni wa engage ko sirikal yo makama koro waketo caveat no onge engage yo makama koro rules go ema guide members koro ng'amodhi out of the rule na rules gi en kama guide waduto irrespective of kama aye to tiyo ko yudo ka rules gi gin ma tight joma ne Iluo land ma MPs to governors to kirango kata mana nyoro governor Orengo kata mana Ochilo o Migori kata kirango Wanga nyowuoyo gi jogo makare to kirango MPs to ilsa gi mana ka guogi kirango kawuono ka Janu Senge awinj awachre no telo masiaya okawo rawere no dhi obu MP Mabondo Usenge koro gone koko boko wuoyo kirango gima timre Migori koro okwanyal bedo ganda ma contradicts duto onego bed pan gu party motegno to party onego chung instructions go to bed clear and members te ma ne ka wadwa engage okono wa treat jomoko mopogre kod jomoko
Mane bro miyo ji bedo gi luoro to mano kwa keto regulations go to bro nyayo demokrasia to bro miyo ji to bro ng'enta mane kwa engage gi jogi to kwanyal engage gi jogi mokalo ka to kobed no en kin jaka to kine gi engage to ng'ama kaja to nego engage koro mano kelo gine gwindri makonego bed I dongruok kata I wach siasa. Erokamano Chris, kwatieko kuom dakika achiel kende nyiswa kotenre kod wach luongo ni multipartyism gino bende jatend piny Kenya dagi ni en okoked kod duond buche mamoko. Kata kamano seche ma jagoro mongirore jaod duond bura moro wuoyo to en wach manyaka bed nosewache duond bura. Nwawinjo ka Cleophas Malala ma en jagoro mar UDA ndalo moko nyiso joma ni sirikand Kenya Kwanza mondo ban duond buche gi gidonje UDA. Nyalo paro ni in paro ni jatend piny wacha dieri ni adiero kodwa ni mondo ked gi duond buche kata mondo olor duond buche te mondo ogol wach mar bedo gi duond buche mang'eny to jolwore ma gi duond bura achiel ka be ni nyalo paro ni oyawo nyaka duond bura mar UDA county man Homa Bay. Jasiasa ma honest poko nyuol. Koro ka jopiny paro ni jasiasa nyalo chung' kamoro bwach ni adier ta paro no bende wadwa golo pi kidi pogolo ga pi sana onogo bed wang'eyo ni josiasa gi gik mowacho gik motimo opogore koro jopiny nyaka ng'e gima gidwaro jopiny nyaka bed kong'eyo ni to wadwa dak nade parties gi be nyaka kel chike gi maber maonge gwendni moro amora ng'ane kotimo to rach ng'ane to kotimo to ber koro mani mabro miyo wan kaka oganda wanie wasokedo demokrasia multiparty ni joluo kata oganda wa ma region ka bende moko jogi civil society university lecturers don't emano miyo wakelo multiparty koro in our own wisdom onego wa make sure ni parties gi obedo mang'eny kaka dwarore parties gi okonego walor nigi bora na ng'ato oso express anta aol kodu adi party X okonego bed just sigu kich wane mwa kelo gimiluongo ni multi party to kwa koro wadwa wacho ni ng'ama yawo party machielo en jasikwa to wachal jomoko ma kia gima ne giwacho chien kucha to ker to guwach party mege njo ban anda uda olor dukegi do kuome en odwa yudo power ma 2027 odwa no yudi lock jogi mondo bed gi jomo control matin kinyalo paro gima notimre gi URP kod wone party mar Uhuru mar Ruto gi cross gi TNA dongene ka gi gino nomiyo gi ememiyo if ka party go emiyo ne gitemo loso gi bedo achiel ande emiyo Ruto koro neno mondo chop kama odwaro nyaka wuog party ne kache no so loro ne koro en mana ma loro ne jomoko gi kendo ko loro ni buso fa party achiel to party ni ngata achiel koro kami dia onge erokamano nyakol mojo mano kanyen Chris Owala erokamano kuom loso nwa thuolo kendo kodwa mbaka eramany piny obro bedo kendo kod thuolo machielo mar medo go mbaka ng'ena ng'adi kara mondo nkesa kod chenro mamoko mabende biro erokamano kuom loso thuolo Chris kora moga jong mano kanyen Chris Owala jalonye weche mag telo Wamenyo limbe jatend piny Kenya gwenge ma Nyanza iwinjo gi iti ntiere moko mabende gin siasa kata kamano owacho ni telo dongruok duto gi siasa gintiere okapu achiel. Wanere Sadik nyinga Lydia Okeyo.